marach. Wacho no dhi maber. Ang'o lokore thuolo maber in the sense. Odhi maber in the sense ni koro wawuoyo wach corruption kaka wadwa loso. Kenya obedo piny marach. Obedo piny marach na. Kenya ka ema ng'ato nyalo yawe facility moonge knowledge about. No jo ohala. Iwinjo. Oyawo hospital en jo ohala oonge knowledge in medical. To where oyawo ohala. Kamano yude pesa mobiro yawo hospital no nobody knows. Kenya ka ema ji obedo ka operate NGOs ma end up forming hospitals. Gik madwale goyo nkoko gi dwalo ne wuog jo intelligence mondo puonje. Nikech what is lacking there? And okiane nga gin inspectors mag medical ma wuotho ga every day. Jomone go be no so kwongo riembi tich gin joge ka. So why do I say this, Cleophas? Any Kenya kai mangato daktari to kosomo daktari. To chiedo ji. Ke jo somo book. Onya la apply to ajo those ngani. So kwadwa konyo Kenya emo miwinjo ka president nyo wuoyo wach maro intelligence. Manyigi wuoyo gi Jakom Raila. Mior Jakom Raila puocho go pak. Ke mondo convince president buwach gicha mbele leaders. Omianyalo na kwayo senator. Une makurungo authority. Munyalo wuoyo gigi. Luongo ministers gi. Tu bende we entertain gi a lot of stories, a lot of questions. Luongoro jogi to migi timeline. Ma bende onego chiemo recommend no minister moro riembo mondo wane ka president ko riembo. Nikech gima dwale nyiso ani by now nyone obene jomoko so fall out. Ti fall out mana koso no ni maber. Nikech gima nyisi no problem man ka. Kenya piny nyalo ya ohala ma inionge knowledge about. Landing don't joke at Caleb when you are looking for money, not for respect. My mommy when you can use in the intelligence analysis worldwide. I doubt that. Gisomo in certificate, but not good and grades. Okay, I do masters, Cleophas, my master's degree. To put it on pingo makini jeku. Nitie kama kuri mi somo luor. Koro certificate ni ma dictate. Nikekini the address your moko with that certificate. Ngatu would want to admire. Senator ni ma wuogane and of what level? And go masters. Karuniga soma edu masters. Koro konya liye mundo master neno ochako go ego pingo. Na askar tue gan with terejela. He will not accept it. Nitie level my intelligence will tell you niki so chope. You demand respect. Now it is no longer money or anything. Respect. Omiyogigi call back to gikmina no makama pinyu chopeni. Mi wacho now corruption wadwa deal go yo money. Omiyogi manyalo wacho. Gima minister wacho kanyo no. Sani ne obeno so to overhaul majoge ka osotero dala te. Kenya kani emomi winjo kiwacho ni senator une mokoro une leaders. Jogi to kenyal mine no bui TV gi mage to kenyal une mon leaders une mon authority. Call these people, develop a thesis maber, who declare that this is the position ma Kenya kao, whether you like it or not, either you serve or you don't, you walk out. Mane mabro konyo pini Cleophas. Kamino no mwachike ni jo Kenya oriure wach mar corruption ni mondo wago. Magi areas ma pesa lalie. Nikeji winjo no Kenya ka ingene ini wacho mano to owadwa ni nyalo dhi hospital chigi odhinyo. Tiran card kata ma NHIF. Ti winjo no dhi namba ngama chielo. Koro nikeji indi delayed seche moko ya nyini in pain. Ichulo cash. Tingen pesa chate ene monge kama dhi. This clerk makani. Ene monge kama pesa no dhi. So, gimoso otimore Kenya ka, mind, emomi we blame serikal, character maja Kenya raj. Maen nyaka loke by all means.
Koro an gima nyalo wacho ni waziri tero owuoyo nikech sani owuoyo nikech ang'o, somebody else spoke about it. Why do we have ministers who cannot detect something? Erokamano. Penjo maduong' ema ontiere kar kae. Gichalo gin mana jok ma gin reactive. To onge ng'ama